obede koro jela committee biro bedo koting mar go gi kogno. Ang'eni sa osedhi to nitie wach makeno tuomo ma nikech sasa moro nyalo nyamiyo dakika achiel waele into position mar DG Magwanga e siasa ma Homa Bay chalo nade nikech nitie ndalo mane othung'o Awiti neno kana othung'o Awiti ma ok nwa ka ikonyo kendo ne amen koro king'iyo kuom sani to chalo mana ka gima Gladys Wanga kende mantie Homa Bay ka to thuondi mano Homa Bay ka bende wanyalo ng'iyo nikech ng'eyo ne otiko mar Magwanga kanokel kanokel Magwanga ore gi Gladys Wanga nitie mbi mane en godo koro ponono obaro yo nyalo chalo nade to joma moko machalo Evans Kidero gini bende amana Homa Bay kama be samoro pod nigi influence koro siasa ni samoro nyalo biro yware kapo nono jo ODM te ok odhi omor gi kopone ochung wuod Magwanga e yo ma ok omorogi I mean wuod Ong'ondo joma moko gi ponono ok gimor to giriwo forces together nyalo chalo nade nikech nitie kata mana senior members of the political party moseyiere bunge de Nuoya ma bende neno ni koro gimbende nyaka gibede gi duol moro ma ong'ong'ore kamana nyakora mogi wakaw yoyo matin mar winjo weche manyien lak saa adek mar okinyi makon Ramogi FM ka waduogo pod nyalo ornwa ote mari mar SMS kokalo kuom channel mar Ramogi TV ka Facebook, X, YouTube kete mana kama en kaka wanene